matter the machine mitiyogo to pay bill number kaka jothurwa nyaka ng'e no pay bill number samo mi pay bill number gi business number ja pesa no dhi to bank account ok onyal bedo M-Pesa obedo iluongo ni account no bedo domiciled to to a particular bank account. And my proposal will be simple. Ni our account mondo wabed gi single account mar revenue for every account mang'eni ok gibi yie nikech gidwa kohala. Koro obed domicile ni an account number X to all these pay bill numbers are domiciled there. Instead of choko kuni koke bedo forwarded to Nairobi, obed ochoke dala kucho to account no luar Nairobi. Bas wanyaneno ni revenue no donjo kama. Koro sama giketo equitable shareable revenue to giwacho ni recurrent the account mar recurrent, development the account mar development, to revenue cha reimburse gimiluongo ni virement, yani gap mane kind pesa magiyudo gima owinjo giyudi magidhi spend e budget margi. Finally, adwa wacho ni members wa mag county assembly to gi members wa mag parliament, the main problem lie on them. Kapo ni wan gi members mag county assembly ma ok nyal oversight properly in terms of cheko nikech onge kaka 4 billion budget tu nyalo bedo assembly mukadhe ni wadhi kalo 40 billion budget to kunyal cheko ni 40 billion cha waspende nango ni iwacho ni ok nyal ni tich MCN bedo kanyo gi somo report ma minister kelunu tu go rubber stamp kuma gidhi retreat then ginyiso jo Kenya ni pesa nyolal in MCA kia ni pending bill biro na base penjo minister ma roads ni pending bills mag 20 billion meba gine nini ere kembe gi tang'o momiyo gin gi pending bills nikech anya challenge members ma county assembly mondo gikony jowa mondo we suffer. Nitie companies e gwenge wa kucho mosebedo kata na auctioned, jomoko nitie ma families go bedo ruined just because of pending bills. Inyalo summon minister ma roads, uluongo contractors gibedo pi in mari ni nitime karango tango momiyo pogo chuli nikech biro yudo nitie contractors motimo tich to moko ni kata gi LSO kende onge kata gi completion certificate to tich no sedhi motimo tieko sama onge gi gino to accountant kidhi dwano chul to accountant wacho ni onge paperwork. So nitie pending bills moko mar just stupidly there gina kanyo nikech fuo moro ma ng'ato keto or